Jonyuol manoyudo nyithindo otieno mochakore tarik 24 nyaka tarik 25 ute thieth opogore pacho ka onyiso mor ma gin godo e wi yudo nyithindo chieng' ma Jokristo hingo e nyasi mar Christmas. E kaunti ma Kisumu nyithindo 28 nonyuol tarik 25 od thieth ma kaunti no ka nyithindo 9 nonyuol otieno mana e Christmas e od thieth mar Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga. Simfros Okinda nigi ler. Otieno ma tarik 24 e sama Jokristo nopong'e ute lemo ne ikruok mar nyuol jawar kod hingo nyasi mar skuku, mine kaunti mopogore pacho ka ne ikore mar konyore bende. E od thieth mar kaunti ma Kisumu, nyithindo 28 nonyuol tarik 25. Surprisingly, out of the 28 babies that we were able to deliver, 25 of them were males and we had 3 females. Ne waloso kod moko kuom jonyuol monyiso mor margi tok yudo nyithindo moriwo chieng' nyuol kod Kristo, ka moko kuomgi ochiwo nyinge maket kod kinde mag nyasi mag skuku. Nabedo admitted Kisumu County Referral Hospital on Monday, on 23rd, and then Nyasaye no miya nyathi ma wuoyi on 25th December through CS. To nyathino namiyo nying mar Savior Noel kwa Catholic ni season yenye wa Kristo na celebrate Christmas. Nyoro nabiro kae 25th mana konyra, but na mor ngata ne Christmas bedo kamano, lakini amor chake Chris Dilan. Kato bedo ne ok ging'eyo ni giting'o rude, Vivian kod jaode ni kod mor matamre gi nono kuom yudo nyithindgi maonge chandruok. Kaka nachopo koni nokonya makonyora maber, manyuolo twins, noncho kang'ina ting'o twins. But amor kodgi. Antamor ayudo twins, pok amiyo gi nying, adhi miyo gi nying. Yeah. Kagirawi nyithindo duto manonyuol chieng' tarik 25 nonyuol maonge chandruok moro amora. We felt a great honor serving within this period and seeing that most of our babies are born, and we are happy that none of them had any complication. Komachielo i kaunti ma Kirinyaga, moro pong'e lendo wang' mine duto manoyudo nyithindo otieno ma piny norugodo tarik 25. Kaka pile, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru nochiwo mich ne minegi mar sirogi e PD. Hii sikukuu tumekuja hapa kwa niaba ya Her Excellency our Governor kuangalia vile wagonjwa wetu wanahudumiwa, especially kuona wamama wetu wenye wamejifungua katika hii msimu ya Krismasi. We thank her so much today for gifting our mothers this Christmas. They are very happy. Mine aboro kuomgi noyudo nyithindo manyiri ka achiel nonyuolo wuoyi. Minegi onyiso mor ma gin godo kuom gweth mane giyudo. Nafurahia sana juu ya hii baraka ambayo Mungu amenipea hii Christmas. Nashukuru sana juu ya Mungu kunilinda nikapata safe. Pia wengine wenzangu tukapata safe. Naomba Mungu sana na nasema asante kwa Mungu juu ya hizi baraka ametupea. Nimefurahi kupata mtoto na nafasi ya hii ya Krismasi. Nimeshukuru kwa gavana wetu Anne Waiguru kwa zawadi ametuzawadi siku ya leo. Simfros Okinda, Ramogi TV.